pinje Afrika Emily Wamusi nobedo jaloch e piem mar reto mar kilomita 10 odiechieng' mar ariyo mag tuke jolweny madhi nyime e alap ma Ulinzi Complex. Simon Wachira noloyo kidieny mar yawuoyi. E final mag ng'we mamoko, Lea Jeruto mawuok e kambi mar Kipkaren kaunti ma Elgeyo Marakwet noloyo e ng'we mag mita 3,000 chikruok e sigingi. Jeruto noringo kuom dakika 9 gi nyiri 47. Jang'wech mawuok e kambi ma Nanyuki Vivian Chebet noloyo ng'we mag mita 400 bang' ng'ado tol gi nyiri 54.32. Lois Mora mawuok e kambi mar jolweny kata kambi ma MAB notieko e thuolo mar ariyo. Resi ya leo nilikuwa nimejipanga, nikasema leo lazima nitaenda na hii game because after Kipkeno niliona improvement, nikasema wacha ning'ang'ane pia mimi ni defend title yangu ya steeplechase. Sasa hii nataka ning'ang'ane niende races and then nipate time ya qualification ya Olympic.